Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang e weche manyiena mag migago. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni ute chung' od bura duto 17 mag kaunti ma Nairobi dhi bedo sub county chakre higa manyien kaka yo mar kelo chenro mag sirikal machiegni kod jopiny. Ka oloso e kinde limbe mare e kar chung' od bura ma Makadara kama ne ochopo mar ng'iyo chenro mar lero aora ma Nairobi, Dr. Omolo owacho ni mae en kaluwore gi romo mane jatend piny William Ruto obago kod jotelo mag kaunti ma Nairobi dwe mar 11 higani. Omolo bende ojiwo oganda mondo ondikre e okumba manyien mar thieth kaka yo mar neno ni jopiny duto oyudo thieth e nengo mogonyore. E kindeno jaod bura ma Makadara George Aladwa oseo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom temo mieno nying Dr. Raymond Omolo ewi medruok e kuong' ma ok opuodhi e gwenge ma Masawa ka onyiso Gachagua mondo chomre tir kod josiasa ma ok jotij sirikal kaka Raymond Omolo. Every constituency must be a sub-county, and today every constituency is indeed a sub-county. And the reason why we are doing this is to make services accessible and delivered at the lowest level to all the residents of Nairobi. Fanya kazi yako, uliteuliwa na rais mwenyewe peke yako na hakuna mtu ambaye alikupatia. Kama mwingine aliteuliwa, akawa running mate, akafutwa, sasa deputy president ni Professor Kindiki. Nani ajui?